Kurut. Unyulo. Tinde winga do manade. Wai kanyo bwana. Mago to timbe mage midonje go bwana. Ano kanyalo wekwa kugini bwana. Apenji donje timbe internet mago kwako yiengi. Inino gi Joma ne dala gi kurutu kae. Nyathi moro dwanyore. Nan kati kuko to kawe gima timo ni bwana. Gini atimu gi sababu. Ana kwako yien gi sababu. Okakwako rabolo maunge gimome ya. Okay, sababu imomi kwako yien no enango. Are mana loro ni masi pesa ni masi biro Tuesday kawuno nyaka Thursday osepanga kawuno koro masho loro simo. Mana to med kwako yien mana we ni ngirison moro marach. Ni maso chamo fena. Mana to med kwako yien. Mano kwake nyaka joginis biyudwa kata ka gin mana jotaska kata ka gin mana kongo mane. Dungu ni kongo dala wakabwa na dungu ngeni madhina no seka were waiti bwana. Teina de Itimiri gana de. Anoka we ni sete bwana ningini wi ani juu kwa juu. Imana Kwani dongan bwana ngisi. Kwani mana lial bwana. Anakunga lial in the morning. Anna wang mugi December. Riambo Last year. Nyaka kawuno poka wang. Nyaka ni yoga ala mar kudho balloon. Manyithindo tamre biro kudho balloon bwana ng'ata to nokinga no tiyo gi yath bwana. Jomoko ni ng'ato wuonda ni gimoro amoro time business. Dong wanyiew nyaka rangi nwadhi buku godo wang nyithindo. Kane nyithindo tinde oriakore. Nyithindo dhi ong'e mana ni magi tok jo buku wang. Magi ok gin. Otherwise chal nade bwana? Relax Canada break Bwana ni record moro. Adwa break record moro bwana. Ngini osecham fair chuot onge ng'ama wuoye. Speaking of fair. Anari to mondo jo media ubi mondo maka kaka kwako yien mondo gipenja mondo asiem nyiri machamo fe. Bani chamo fe ng'ato bwana to ng'ato samoro is ready to receive you. Bwana wapim ni gimoro in we chandori ibiro hero dhako bwana kila ng'ato biro kendo. Beda mos. Kila mtu na wakati wake. Kila mtu na wakati wake. Donge manyisi. Kwani ana serembo mon maro manade? To chuo. Matinde. Sani dong ariembo ane mariembo MCA. Riembo. Dong ane masane ariembo MCA nini? Ariembo wenye puothe MCA. Bwana tano kasenge ni ndere. Chonne an gade sani to kora ariembo mana wenye lelo. To apenji to biriembo ni ingi dial. Aonge diel. Diel masani ti bwana diel. Aonge diel. Iketo nyaka online. Ukita ID number nini? To ndenya. Mawane lugha wandalo mana pod ariembo mana ane ndara yani. Sani to kora ariembo mana wenye puodho. Bwana titi kanye. Wewe ndio huyo. Wewe. Titi kanye bwana ukija kaloga route. Okay, gima na kalo ne route ni bwana. Wadwa ni modanari kodi agoye kodi mbaka chela ria dek moko penji no seduogo. Results no seduogo mag jo form 4. KCPPP, KCCSC, KJCL. Tena gango in full KCSC. Kenya nyaka bed kanyo. Kenya penj mar nyithindo mag form 4. Bwana no duogo. Aita penjo nyathi gine na nyathi wai wacha bwana. Penje ni bwana to en Nawa boy. Boyeta. Boy no sit. Tangi dong no sit bwana. Ini weni kare no ang'o momiyo ne wayiene ga mondo donje base. Dong no nego bed ni koro pass. Okay. Bang mano to koro eno sitiga kamano. To yuda ngo. Oya. Bwana to yudo pesa di bwana. En pesa goso. Mas. Mas. Mas ko yudo nini? One bwana nyagore gi jogo. Awinjo no eno miedi. Umiedi. Jokane dwa mi mana To go ni imi nade bwana. Moro ma mane dwa miye. Gima nyithinde masomo ni for Apple. Weri gi mano ng'ama nyalo miyo ng'ama duong' bwana. Dong mano kano ne wende wajame base kama. Mano to kata mana ne wang'anyo. Mano to kwang'anyo kodgi bwana. Wajoma ji iwinjo. In fact be leta mano onego bed ni miye no onego miye ji. Bwana ngeni kendo wach nini no bwana. Nitie wapingre gi boy na moro. Ni boy na moro nyisa ni penji setoga.
Penjo kseti nyithinde miseto. Yawa. Koseseti nyithindo mano koro romo. Dongi seto kikage donjo timo penj. Ka gidonjo timo penj, penj to koro Ya madwa seto penj ni Bwana, kufuku koro iseto penj, Ang'o ma penjo pando? Ang'o ma penj di pande? Penj de kwale. Bwana, anang'a mariek bwana. Anasomo nyaka Kenyatta University ndalowa mano wasomo. Bwana. Chingno nwa. Rombe, magi rombe huko so rombe wa. Adwa kusowane rombe. Karibu.